nyaka jatend piny ikwayo jatend piny mondo tim ang'o. Nikech ka ne wach ng'anyo ne nochako to ne gichako ni reject finance bill. Nobedo rejected. Koro sani gidwaro nang'o. Iwinjo awinjo kaka Ken Ondiek wuoyo. Ken Ondiek ni oyieng koro ng'ok e tiendwa. Mag ng'eni jo UDA moyieng ma ng'ok e tiendwa. Kiwinjo kaka owuoyo en mong'eyo Gen Z, en mong'eyo joma Ken when kiyieng to Ken when ng'ok e tiend ji. Kiyieng to dhi nindi. Ken en ja UDA ma nigi agoko. Kenya ka okodwaro agoko. Jatendi nosego bade piny. Owacho ni en finance bill ni. To koro winjo wach owere gi wach. Osewacho. To finance bill ni ok shida gi kende. Gin gi shida mamoko ma giwacho. Ombija, wanyisi. E katiba mar Kenya ka, Article 55, wacho ni ya sirikal nigi ratiro mar jiwo ojende gi miyo gi tiegruok to gi somo. Miyo gi weche mag social and economic and political. Kendo geng'o gi mondo kik gidonje gik moko maricho machalo yedhe machalo drugs. Mano ema gima Gen Z gi ywaga ahinya. To namba 2, Gen Z gi wacho niya, nitiere mibadhi. Ka gineno kaka Ken giri wuotho gi sude ma ing'iewo $600,000. Ken giri rwako belt ma milion 10. Ken riembo mtoka mar milion 30. Ken wuotho gi wuoche ming'iewo mana cho Clarkson. Wuoche ma 55,000. Mago agoko minyiso ich achaya. Inyiso ni wan go unuonge go unyonowa. Emo mineno ka Ken ng'oke mesa ka. Ken okwanya yieni moni ng'oke mesa ni. Namba 2. Gima nyaka Ker Ruto tim sani. Nikech Ken to wacho ni koro ni jo ng'anyo masani gin Azimio. Kani neno jok moket faces gi wang'e gi e gaset. Akeni Ken nong'e nadi mago jo Azimio. Mane muko supermarket. Kori winjo. Wan wang'iyo gi weche propaganda mar jo UDA. Ka gimoro osego, jatende osego bade piny. Owacho ni yawa, biuru wawuo. Wan jo Azimio no wacho kawuono. Watimo mos ahinya ne joma ne polisi onego. Watimo mos ahinya ne joma ne gigi olal. Watimo mos ahinya ne joma ni hospital ma polisi ogo bunde. To gima wadwaro kwe Kenya ka. To kapok wadhi e kwe, nyaka rais shogi miluongo ni goodwill. Goodwill tiende niya, isegolo finance bill, mano kare. Mheshimiwa Ruto. Namba 2, nyaka koro ing'e ni to ang'o ma ditim mondo mi paro mar jokanyo no oganda piny mondo bed kodi. Namba 1, nyaka osingne ji ni odhi dil gi weche mibadhi. Joge marwako bet mar milion 8 ka okongi ni weuru. Mitokni mar milion 70 ka weuru. Cabinet chik wacho ni nyaka nyalo bedo minimum 14 kata maximum 22. Oduoke piny mondo jopiny wane ni otemo. Namba 2, nitiere wastages ma ji wuotho ji nie ndege first class koni. Ken giri nie ndege Mombasa, Eldoret, gidhi koni. Gik modwa timogo, timuru KICC ka, timuru Kenya School of Government. Weuru dhi Mombasa, uketho pesa oganda. Namba 3, okel IBC. Nikech sani jopiny igi owang' gi wajumbe moko. To giwacho niya, mondo mi waluongi warikol gisetamore tiyo tich. Article 94 wacho niya, mjumbe nyaka winj wach japiny to odhi oloso wachno e bunge kucho. To wajumbe gi notamore. Wajumbe mag Ken giri 204 manokuongo go kura second birija. Nowacho ni gin ogidwaro wach winjo jopiny. Katieko giwacho ni gin gidwaro timo gima jatend giwacho. Jatend gi kane odhi kucho to koria gin jopiny odagi pod gipamo. Ka jatend wacho ni palur pod gipamo. Gin joma onge winjo. Emo mi wanyiso ni weuru ng'ok ng'omera. Ken, achiel kuom weche mosebedo ka wuok kaka